wanajiuliza kwa nini ajes kodi mondo muri mngola omulo mngola ino kwa mngola imetingwa vila ile itinga mngola iko intact kwa kumulo mngola iko intact koko wange penyo neno ka long netiere bokitanda kibeti nenitie kibokitanda bukatine tie bokitanda kwa kaoge pio to yudo kata wale tonge ile do yote alikuwa nayo hiyo midnight imeenda. Sasa ajabu ni ili kaka kama ni magwangi ama walipiga hii mngola pu openjiri hii mngola nego ipu ama wagwangi walikuwa ndani ya room manentieni bini sama no oko jabercha ntie kaka ne mpango moko timorejo moko donjo za wakaishia chini ya bedero masama kuro ensama kuro odoro ni and another world to jogyo timo gimagitimo. Just imagine ineot kanye kod chile iko chile od gini duogo nikech kani sengado kaso kiduogo inindo aiche yudo ka trao mari ebokitanda kibeti ebokitanda kila kitu bukati mari ebokitanda zilifika huko aje alafu hii mngola okogo yakatapu Jomanyiri berujo mabeyo no berujo mabeyo emame ko poni idhi kod painting rumbetero idhi kod rumbetero maze fanya ni aje samidwa kowe kauki kisi kauki to samosichi ng'a dhoto kokosha yakikisha ni idhi bathroom ng'io bathroom kanga tontie yakikisha ni ng'io bwokitanda kage moro ntie kage kila place alafu natinga hiyo mngola no ibro ae nono ka ondie kuma owuoka koro onge kila kitu turum tononi de kende mlango ae kupigwa pu tuonge kila kitu akegi manyalo chakanya ndio manake bila do hawakufuati pia afadhali kwe bila do. Siwezi toka kujivumilia mimi nije nikuvumilie wewe. Nimeng'ang'ana nimejaribu nifike nilipofika mimi mwenyewe. Tafuta pesa mwenye mihela mwanamke ajilete mwenyewe. Ni wapi huelewi nikufafanulie mazo mimi sipandi Uber sichukui fare na kanyaga mafuta. Lugha yangu ni fedha nikitaka mpya na mashine nanunua. Usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mila songa kando najichomoa ninaharibu mipango usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mimi hunipati siwezi tena sikufuati. Unasema unanipenda bro bila hela very dangerous. Uogopi kutendwa jaza mifuko upate confidence. Siwezi tena badili tendo kama ni pesa yamejaza mapengo mwenzangu najipenda twende majimbo jaza sindimba kwa kweli mimi sitakula I love you. Kama mapenzi ni matamu yapeleke yaandike kwa vijitabu ni sawa mimi kutofikiria usinikaribie usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mila songa kando najichomoa ninaharibu mipango usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mimi hunipati siwezi tena sikufuati. Usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mila songa kando najichomoa ninaharibu mipango usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mimi hunipati siwezi tena sikufuati. Maisha ya nyumba, maisha ya
nikisema nakupenda baby unakuwa ukubali, nikisema nakupenda baby unakuwa uamini. Nakwambia, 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 mapenzi sio pesa baby, mapenzi ni upendo. Mapenzi sio pesa baby, mapenzi ni upendo. Nikikupa kama laki moja unasema ni kidogo, nikikupa kama laki tano unasema ikutoshi. Nikikupa milioni moja unasema kwa siku moja inatosha. Dosalale tukitoka uti mpenzi huwa unanishangaza, vitu vya bei ya juu ndivyo navyopenda. Nakwambia, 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 nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia, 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 nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Yakiwa ni mapenzi ya pesa basi unipende, mbona wengine wanapenda hata bila pesa. Mbona wengine wanapenda hata bila pesa. Nakwambia, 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 nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Simu yako ikiisha dora waomba nitume vocha, nikituma dola 5 unasema hazitoshi, eti umeongea na mama tu hata hamu yako haikuisha. Bado marafiki tena bado mashemeji, eti bado na wapambe. Oh, usinitende hivi. Nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi, nakwambia unipendi baby, nakwambia unipendi. Leo na uvunja ukimya, tamaa iweke gavana. Yes, wale wajanjez kama Kasma nao ile wale wakachane voice note moro machia kachama na mapio pia cheza kama wewe mwandenyisa nto daku gani mekunice toidwa uwe namna gani kama uchali aliibiwa na ajui nani alimuibia, lakini gini gidem jiareo kacha kende utanisho kaen yule jamaa mabango dhako nyomore kende ogerot polot daudi auchiel kaito take over kaito koro responsibilities boko kao gani pale zese chama chalo kama giendiza kwa songa mgodo pale zinyakura mogi dako donga boros kende mnoroma Mondorom kanyosa chiko zama zangapi za kawoka chatonegi moroka endi biro kana mna gani zi hii kitu namna gani imepotea ngata nyono na waya weka tumni nen toma moroma water gwan sana. Okay, twende nalo. Le Padre Rafuna Lelo
Wod Bella. Tukuna engineer Wod Phoebe Pedeshe ndani ya shamba lao. Charles Ndaga Wodimbo usip na ichalo malaika mane Ruth Nyasaye chuyo ne jobondo mondo kelne gi gweth. Omiyo ng'ama tiyo tije makonyo oganda Luo, uwe utiyo tijege maber. Siasa mbaya wuoda lego, siasa mbaya wuoda lego, kwani chukini ya nini, ani wivu ni ya nini. Kama chamo luche tulaona ngo, nama konyo gana tulaona ngo, nama konyo kie tulaona ngo, nama konyo modeliete tulaona ngo. Pingo mako jatelo kino litna Alfos na Mainuga. Pingo mako jatelo kino chwanya, nama chamo luche tulaona ngo, nama konyo ganda Luo tulaona ngo. Ani chuki ya nini, ani wivu ya nini. Kasuku Winachula Keiraf Humphrey Young Ogola Wudio Manya Kongo jatelo med mana konyo Charles Ndaga. Kikil waro sepa Wodimbo, kikil waro sepa Wanya Sembo, dongi nyao sepa jadwa makudho chwayo. Kata yuako gwalu sepa kumoni biangu modo, natoke kabuogi kithul motho Wodimbo. Kama manyo beru sepa kema kala shida, miyo diya nyimo sepa Wanya Sembo Nyasaye mikodi. Masi Oburu Nyapinya Kach Rit Ndaga maber. Ane choke ya nini, ane wivu ya nini, ane choke ya nini. Pingo mako jatelo kino litna, pingo mako jatelo kino ka. Ani chego noko donge pinye ne lichni, ani radio lando pingo mako Ndaga, nyaka TV lando pingo mako Ndaga, gazeto ndiko pingo mako Ndaga. Dongo tamo jawa tina chomu kanye, poko budho mati karutu musibna. Datego Nyasaye kodo sepa kike luori wa imango, nama chamo luche tulaona ngo, nama chamo luche tulaona ngo, nama tiyo matek tulaona ngo, nama tiyo matek tulaona ngo, nama chamo mwadune tulaona ngo, nama konyo kanda Luo tulaona ngo, nama tiyo hero tulaona ngo, nama tiyo hero tulaona ngo, nama tiyo hero tulaona ngo. Rafuda Lego na le jobondo donge dwari Wodimbo, na le jobondo dwari osipna. Rateto dake chungo madlo wi mango sejoromo Wodimbo. Tego dake chungo malo ni sejoromo, jobondo donge dwari osipna. Ngama wito kiyoku Wanya Sembo, karango miluoro osipna. Yimanya guleme makidi payo, kisi inda nogo yonge. Umiyo kikilwa
Samoro sepa wuode imo Nyasaye ni kodi wi mang'o Kete mana kita kile mora teko Donge lamo niki dok wi mang'o Lamo niki dok ko Nyasaye mo wi mang'o Siku mana kile mo Anakonye kuotlo kaka wuode bela Atagi dhia nyime Wuode imbo chalo gi malaika Maruotho kelo mondo konyo jogondo Mae kweth ma Nyasaye nokelo no Kuye urangna kom maber Sura no tuonde wo Nyasaye mbui mang'ongo Lakini chunye na miye wuod bela Mar konyo ganda mochano Tigo wero rumbo sepa kura wegi baba Okumo makia mielu imano Katelo kura wegi wimano Jomelu mondo donjepa Jamai nuga Toleka Chalice daga imos na Calvin agwa wood kindu Dorothy Achando jaberna iwaka penjore Baranga matio ni tima konano Min bikoi kan bigori kanyo Okinya soja nyara sumbi Wapi lawi Dr. Woodsakwa Imosona Ojuok Joffrey Woodsakwa Kachilgi Edu Wood Homa Bay Keno kwanyo Wood Apogi Big na ku have fun. Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nakumenye kora mugi manone rafuda lego kacha codes manyo ngatora tiche na ngonya kora mugi talo turatibu zakacha thula machalo kamane no kosechopo kacha sauchiko asamodo winjo weche manyen kacha eyo machuok sochiko marodhiambo weche manyen biro ni kacha eyo machuok Mara Mogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni chenro mag somo no bedo gi ng'ikruok e skund sekondar ma Ototo e South Kaboch Ward ka chung'ur bura man Dhiwa e kaunti ma Homa Bay tok jonyuol bago ng'anyo ka gidwaro mondo gol japuonj maduong' mar skund no e wi duoko marach mar penj mar KCSE ma higa mokalo mane giyudo kod tiyo marach kod omenda mag skund no. Jonyuol go ma igino wang' mokalo ne omonjo skund no kinyi ma kawuono ka gidwaro mondo gol oko japuonj maduong' mar skund no Clement Obare manandalo machuok bang' kane osegol duoko mag penj mar klas 12 kata KCSE. Skund sekondar ma Ototo ne oyudo mid-grade mar 3.7 ka japuonjre mokwongo to ne oyudo C plain. Every year onge nyathi makala sani jopuonj bedo pogo koro bare oromowa odhi teme kama chielo koro bare hinyo sikundwa ni odhi wuoyo kaka janyuol kendo wakwayo no bare mondo wuogi koro wakwayo no bare odhi e skul machielo skunde ng'eny mondo wenwa skul ni kata wayude principal moro chakorane ka
nikech di waol gi di, nyithindo wuok gi di, university wawinje tie lek. Wakwayo TSC mar government koyie to ndiloknwa jopuonj obare e skul Ototo. Skul Ototo e kama obare ochako puonjo, skul Ototo ema odwa retire go. To gik moketho Ototo wa ka ng'eny, mototo ka onge dongruok mwaneno kata achiel, performance rach, onge gima ber mwaneno Ototo. Koro ka depo ni mane ngima skundwa ni nyalo dhi go mbele, to bare nyaka dhi, ok wadwaro bare. Apisa magarita e sub-county ma Kuria West oketho boksi 45 mag miruti mosebedi ka itiyo godo kunyo mula e kaunti ma Migori. Jalup komishona ma Kuria West sub-county Andrew Mwiti oyango ni miruti no mabende ne odonje pacho ka tok chika kendo ji 10 oseng'ane gi buch twech mabedi tudo gi kod wachno. Tulifaulu kupata 45 boxes of Explogel V5 and 107 detonators na cases zimekuwa zinaendelea kotini. We had arrested around 10 suspects. Now all of them have had their cases concluded in court. The court has also given its directives and authority for the destruction of these exhibits. Mane mabedo kelo wegi ko mag weche manyene yo machoge lak seche gi watudo kod makanyo sapar ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyene yo machuok gi Roda Odhiambo. Citizen Duka, the home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, the home of discount. Maramogi Radio Ramogi Karchunjalu Dance Wednesday edition Ramogi FM Kasuku Rafa. Okay, Raf, uma sura mbaya Markona mbaya Migori. Dem no ni kare kabisa. At break moko late. Magata ko timni. To kata in okinyal rito mondo me idhi nyake weche mag kotgo. Dem no ni kare kabisa kendo ana onge lwedo 100%. Uma sura mbaya fully tuned from Konambaya Migori County. Okay, Kasuku Raf. Mati iloso gi Bernard Opole Nyong'o School kaeri, Set of Excellence. Wach nyako no gi wuoyi no. Era no nitie nikech kana nyako no ero wuoyi no moloyo wuoyi no. Kit kaka sani wuoyi no behave kaka winjo ka iwache kanyo no. To nyako ni notiyo matek ero kana wacho ni bute go koro meche. Tere outcomes ni wuoyi ni bilo ku ute gi makoro ene mochoke rent. Ka ute go meche. Kwani will no ndiki wi wuoyi ni. Mane gi makoro chapa ka. To kano ng'eyo ni ute go meche. Kendo samoro no ndiko will to doga court. Odhi e court mondo idhi ng'e ka court biro konye moloyo motinga mondo mukutego. Kech kaka neno ochalo ng'ama wacho ni lutego eko koro chalo gima noloko e will mar wuoyi no. Koro ka nosetimo kamano. Kero neno ka kosa moro nyalo bedo matek mondo mi chak dhi koro dhi understand ni utego eko ok meke. Lakini odhi court mondo court dhi owinji ma court wacho ne. To gibiro loso weche ma utego timang'o bed meke. Nikech ne wuoyi no ne wuondegi ni ohere. Mano era mag wuondruok. Kokamano an mana advas banyamiyo nyakono. Rwakna Pito Lunga, Mrs. Uru Mara Lembo, Adel Chombe Asola Yugi. Jakoma mimuka memo. Odhi oluar ne kanyeko Minesa Makabondo Ramba. Chako dhi ne kanyeko Pastor Seda. Kokamano to ero kamano Bernard Opole. Wuonya chula. Irio nade kanyo ma Harrison Wood kakidhimu. Raf kadwa golo pacha udaku mar jama mano dhi bengi modhi golo pesa ma samoro nyaka bed ni madam ni nong'e gimoro amora ni
rawera ni kod omenda. Yes man. Kairaf en puonj ne joma vijende ka wan kamae kata joma chuo. Yes. The moment ma in gi dho omenda ni moro, en advisable mondo mi ka idwa bedo gi ng'ato e room to kata ma wuonde kata mana ka kuonde mineno kata kaka kuonde ma parking ladies nitie kata mana mosiepni. Yes. Kairaf e piny ka kata mana tipo ni trust tipo ni mineno gimitimo to timo no, guom to tipo guom no. Don't even trust your shadow. Mane mamiyo the moment mingeni ni pesa kile room. My friend, ka pesa kete pesa ka ne cash kete mpesa and the more ka samise kete mpesa no. Tem pin kata kapo ni any payment metimo ko chopo kar pin enter your pin. Yes. Basiri king'iyo ko machielo kata ket pin no ka kona nikech jogi jomrie gi ng'eny. Inyalo wuondi kata ning'o wang'e pin emo ng'iyo. Yes man. Mano sama sekete mpesa to ka nitie in cash. My friend, jogi riek kendo samoro dhi yudo ka deal no go chon. Oseng'eyi. Samoro dhi ng'iyo to diri wacho ni yawa ng'ani to ne an go ka full time mabe ok aneno sama ng'ani ne nyalo kwala nyalo timo na tema kama. An moro nosetimo na talk from experience mana penjore ka raf ni to koso jino maya pesa. Exactly. Muda mama tin kana dia bedo kamoto to awinjo ko biro ng'iew gweno ma fry to wacho ni utajua wijui. Mane mana fwenyo rieko jogi sama in kod gi kacha to deal gi go miwe ni in kod kae dilo sego gi ng'ato ma dot samoro wuondi kan loro to dot ko lor ng'ato se dhi odonjo. Ma in kae twenyo god kalamende to kare ng'ato longi samoro se kawe gimoro amora kan pinyiru yudo ke inono to adier king'iyo tineno ni ambe ng'ane nyaka chak bedo kode ok aneno sama ng'ane dema kendi kowe mana gi roho safi mabe be ok obed kata your suspect. Koro en puny ne wan ka ok kamano Kairaf Harrison Wood kakidhimu we yadok dala mar kakidhimu to kapok aweyo mondo arwak jogi Archbishop Mbata, arwako Julius Cesar Mwa, Onyanga Jwang, Mama Priska Oloya, Jaduong' Lucas Oloyo Lwa kaachiel kod Orero Ochilo mano Igwe, Jacob Orero Ochilo Wood Kadem, nyathi Wood Kadem diwa ka kamano Kairaf Harrison owe. Hey, Harrison, nyero ni somo ni twenyo god kalaminde kare hinte unapigwa tero hapa mano tena ni romo kod japap awara washini Kasuku Rafael on the mix. Utawala Studio. Aquino Chogo Nyarko Chenya. Awara mipando yae. Ani japapriek ngano nyalo pangi. Ati baby, you know what? Me, I don't like publicity. It will a lot. Wino waparera manyocho chandaga cheni kacha the survivor. Chogo waparera manyocho direga cheni kacha nyaro dongo. Tokara era ni yongi mana deni ngekore tekera chendona. Makata temana pande togini muoma ya ela vitandani. Shalindaga ubila. Makata temana pande togini muoma ya ela vitandani. Usipanga manongeo usipake yudo era mangato pandie mano japapo parerere yudo era mangato pandie mano japapo ketenisa kosodi beni ane maonge siri marpando era nyagi filio gisi maiki moko chogodi beni ane maonge siri marpando era nyage banjo mawo kosodi beni ane makia utamu marera mipanda penjora
Precious nyakwar nyadiero. Diera mara dieri to siko mumia muma diera la bingini pangete. Diera mara dieri to siko yudi ya yudi diera la bingini pangete. La ea penjora. Mami eri pandona. Mimi sio bangi ni fichwe. La ea penjora. Mami eri pandona. Japapurie kuwandiga. Baby napenda privacy. Japapurie kuwandiga. Baby napenda privacy. Japapurie kubandiga. Kare laini bor nyeke ni ng'eny. Japapurie kubandiga. Kare laini bor nyeke ni ng'eny. Na ea wuoro era. Mami eri pando nango. Na ea wuoro era mafe. Mami eri pando nango. Pesa mapesa. Unaona kuna japapangi. Toto lide na rotoro. Wapi wewe? Engineer Jamal Malik. Nijo mapando era kunyisa siri no abenda tema pandera wani. Nijo mapando era kunyisa siri no abenda tema pandera wani. Ayuni nyagarubi. Ni era muma pile makata teme na pando ya eju na golelela. Mrs. Salim Abdallah. Nikechika paru duto mwatimo together dadigi go chanda pande muga. Ni baby tere bayo Mombasa pwani na michumbika wasingo era wani. Jono Joko Migori. Wadigi wendo dia ni bichi migoye ya bala wasingo la. Waidho ndege wathi Dubai pini maberu wasingo era wani. Waluro pinje moche kuduto gidadina ni kwa singo era wani. Tokarango modogo bedo mikuno era wadadia penji ya penja. Kevin Okelo USA. Ango modogo bedo miringo era wadadia penji ya penja. Kosodo bedi weche social media dia era na ema chuani gada. Kosodo bedi sungu masika sungi gopila ni ema chuani gada. Otaka Jackson Botsuwa. Dadido bedo siepe mawacho weche maricho kumoye maketo era wani. Dadido bedo siepe maricho maketo nyingu akawaloko toba. Kosodo bedi tija muketa bae pinde ni ema chuani gada. Makosa makagi kanye dadi wachna wacha kumachuani gada. Oscar Magige. Giwacho nyango mabogo chuni no wendo mamiringo era wani. Kosogi kweri dadi shemedi yora jatume jabayo okbed mo. Kosogi kweri dadi shemedi yora jatume jabayo okbed mo. Gisemi wendo shemedi yora jatume jachode oknyomre. Chris Still Doctor. Omiringo era namana miyigi kupune dadi dwarano. Ami era tika wibolo ni pangla dira chuo chendo. Koso ni dwaro muro bulto kangeyo jaera na miweya gitimo mape. Director John Oliech. Ni dwaro gora bato kangeyo jaera na dadi wachna wacha. La ea pendora. Mami eri pando nango. La ea pendora. Mami eri pando nango. Japapurie kuwandiga. Baby napenda privacy. Japapurie kuwandiga. Baby napenda privacy. Japapurie kubandiga. Kare laini bor nyeke ni ng'eny. Japapurie kubandiga. Kare laini bor nyeke ni ng'eny. Na ea wuoro era. Mami eri pando nango. Ya ea wuoro era mafi. Mami eri pando nango. Dance Wednesday edition Ramogi FM Kasuku. Abraham Pio Wood Game. Mombasa pwani. Aniwe ya penjo mara. Wera nawe ya penjo mara. Usiepe nawe ya penja.
teri iweyo paro dhira ganano seche te asiko pari apara anine midhira to inikia iweyo era tura nano iweyo era tura nano gini peku biko nyatinge osiepna ani love tura to polintie iweyo suna kaya nano Victor Nyakwarchiaga iweyo suna kaya nano Janyaka Jeroteno suna makisa miwara ani suna manyoda to polintie iweyo koyo chama nikechanga iweyo koyo chama nikechanga Jeroteno koe manya ai awa ani koe manya la to polintie Otuwa mpolo jaka dongo jangoma Sipna imo sona pola chayo Wapi busho rondo janyakachi Bande wudu wasari Wapi Stella Brenda Uchiel Iweyo pilodi ananga Iweyo pilodi ananga Jeroteno pile mabwaga ni nara Ani pile makwako topo dintie Iweyo dubetu ngananga Iweyo dubetu ngananga Jeroteno dube machwaka miwara Steve Oucho Ani dube mauma topo dintie Nyakwaro rido Iweyo gachike thore nanga Iweyo gachike thore nanga Jokaya gidungi ngeo ni keles Ani biriembu gachi ndarara Iweyo mwandu ni lalnanga Iweyo mwandu ni lalnanga Joyaku mwandu gidungi ngeo ni tijigite Ani biritu mwandu ni pinira Vindadu Emano jana kachika bodo Chune Eriko chogo wudu kone Imoso na jefu nyatanga na Iweyo puti yugno nanga Iweyo puti yugno nanga Ibuyo se wudu keto ni puodo to podintie Ani bido puti yo yugno Iweyo alodi tuoga nanga Iweyo alodi tuoga nanga Ombogolo kichenge matue to podintie Ani bingo dalodi omboga yo Iweyo yoridi no renanga Iweyo yoridi no renanga Yora tiro cheng no rwenyi kiduogo Ani bibeti yori yo yugno Iweyo di luar nikechanga Iweyo di luar nikechanga Otolengore bie machweche to podintie Ani biko nyasire inyesiro Hey, Aworo. Aquino Chogo talking in a parables. Aquino Chogo ni wajoga dulu man. Ati iweyo ngo. Hey. Ndarara joka haya gibingini riembo kamaraji. Biriembo gashi kapurintiere, ya? Aquino Chogo, what are you saying? Aquino Chogo nasema nini? Ati puti yugno bibet puti. Aquino Chogo, I don't understand. Wasuloka cha mgodo simashalo kama goendoza. Ati ukiwa janjezgi, adona tiki wa janjezgi kazo kuro kaseti ukiwa janjezgi kata donje kuro riang mashia lomani aje. Ilikuwa ni mjanjezi ama ilikuwa ni mjanjezi gani? Ilikuwa ni huyu. Fanya chula. Wednesday Dijon. Yes man. Udaku kama kawa. Si inabidi jo. Wod nyaka noloso kodi. Udaku number 1. Kairaf kaluwore gi kaka piny tinde en. Yes man. Obedo ni kata osemanyo gimoro, obedo ni ng'ama dichuo nigo kata ng'ama miyo nigo. Gima duong' en winjruok.
Awagwa. Ing'eni kata ng'ama miyo nyuomre kende Aha. luwore gi kaka nuwinjoru ot ka. Ing'eni ok onyal bokore aboka ni owuok ni odhi nyuomore. Ah. Koro gima duong' en winjruok to gi understanding. Ng'ama dichuo nyaka i understand dhako ma in go, mi ing'e ni ponono ni otimo ma gi ma, Yes, outcome bro bedo ang'o. Wagwan. To ng'ama dichuo nyaka ywaeri ot. Kaluwore gi udaku mikelo kadhi direct, en ni ka ng'ama wuoyi ma dichuo nosebedo ni gi ugo gigegi ma gigero plot, kasto gikni koro ogwe nyako gi chien, koro kodwa tek majukumu, nyathi ok odwa ng'iyo, kasto okawo pesa mag rent, koro ojwang'o ng'ama ne gichako go bedo ni ne gigero gino kende. Nikech adieri makende ni nyako ni kane gidak gi bwana ni ma giger plots, adieri ok en ni plod ni ne nyako ni ogero kende, ne gigero gi bwana ni, to koro winjruok obedo ni onge. Koro mage gik ma seche moko jok modak nyaka i study ng'ama idak go maber. Oh yes. Kik oloki kidi ma onyume i pi to okalo go pi, koseleng'ore kocha to weye i pi kanyo. Koro ng'ama dichuo ywae riol mamalo, support like always. Kata kidwa bedo ng'ama dichuo ma support ani ka jodongi ni beda ni nyaka ibed ng'ama dichuo to ibed ng'ama riek. Koro gikailago gintiere e ngima kae. Jomoko tiyo gi jowetegi mondo okal pi, to bang' kalo pi opar chien ni kidini seche moko gik monyalo dhi marach, wagol kidini ayieng ka, ponono ni pi nyalo dhi pong' ma kiduogo to iyudo ka pi opong' ma kata kidi kama nikete kiti cha onge. Koro gik aila gi dhano nyaka ng'e ngima. Kadhi udaku namba 2, Kairaf iwacho ni longi ka beti nie oyudi otek manade ni, but joma dwani oginene. Koro kisebedo ni ing'ama nigi mwande mo matin, Yeah man. tidwa dhi vinjanjari matin Idho god Kalamini. nyaka ibed mariek. Koro Yes, hello Kasuku mtaani. Lungane Caleb Otieno Marial Sukari Industry Karud Pamela. Awuok ndi Sub County. Yes man. Kirafa anona chagi mokuongo cha. Kama ikelo ni boy ni kuna vile amechezewa. Yeah man. Ano ni boy ni mistake mokuongo ni mar boy ni. Gimoro kionge godo to yeye ni onge go. Se konyi to yeye ni onge godo. Mondo mi ka yuru tulo man mi ka dhako mi tir chiaye turgi dhako ok en gima yot. Yeah man. Dhako seno ka koro osebedo kinde malach, nikech dhako ok en gima ikawo ka gima lon. Koro sie Kairaf aneno ni ka osekony chalini osenyuomne dhako ma dhako oseyie nyuomore kende. Yeah man. Owinjo bed ni koro michuji dhako ni luor. Ariyo ne mano Kairaf, dhako dhi as far as ma ogero nyaka plot ma samoro dwe ka dwe ginyalo choko gimoro kata kopo ni dwet dichuo bedo nono. Banyu. Nyalo kata pesa ma ginyalo konyorego. Banyu. To koro kosemi plots ma isemo dwe ka dwe choke pesa. Yeah man. Dhako ni ko iloko ne pachi nang'o. Okay. Miyo mama ni gima advice ma adwa miye. Yeah man. Nyasaye puro wene ngufu. Ngima duong' ma e piny ni kar ka en ngima. Ka Nyasaye omiyi tich mitiyo, ngima bende omiyi. Ano kik omuk ot. Omanya kaka onyalo manyo kaka onyalo dhi ka polis kata mondo mi omanyi kaka inyalo many duok ni gigi. To sida maparo ni nitiere kar ka ni gigi samoro nogero plot ni kondike e wi dichuo. Ka nondike e wi dichuo to mano samoro maybe ok onyalo yudo gini. Yeah man. To ka nene power sharing mano ndike e nyigi te, to wela godo onyalo kata komuko to pod nyalo winjore. Oh yes. Koro ano ni kik omuk gini maduong' ngima maduong'.
Kamano Kairaf Siepa. And Caleb Timari Scandasi. Swafi sana Caleb. Wurika Suku. Rio that is. Anka weyo daku number 1. Wayo machuo watiuru matek. Wagwan. Tich matek no nyalo miyo luori. Kichamshwa ni dhako no ni ema nogero odni. Nikech adiri kogolo 75,000 ma otere kaka yie, otero omiyo chuore no otero kaka yie. Tiende ng'ama dhako ni dwa umo duogo chuore. Nen ready mar Central. Ok ni nen disparate. No. She was not disparate. Gima notemo timo ni mondo oum duge. Alikuwa anapenda huyo Charlie. Wagwan. But huyo Charlie neneno ni huyo msichana ni disparate. Si kitu kizuri sana. Kineno ka nyako ntiere matiyo matek, supporter mondo Nyasaye ogwedho dhi mbele. Nikech kata ka nyako no we moko umo ok oluoro gigo gi tinga. That man kanok ogero odno adieri ni nyako ne mano chwero luche kogero odno will not help him. Anokalni Wood Kanyasa MCA to be 2027. Kanyasa what? Pachudala. Gaira siku ya udaku siku ya upendanayo makivuka ni dala mara kero. Gaira fan kagolo pacho udaku mokwongo. Udaku mokwongo no nyako no noero wuoino ndiyo. Mistake mano timo koro ema podo kange malongo ni no. Nomiyo nyako ni title deeds. Magi mwandu ndege momiyo koro. Nyako momiyo koro bwana ni timo na kama kosono temo sare ili nyako ne. Kosono temo sare ili wuoino. Lakini chuo to ero gatimo gino ni kosono nyako moere to temo convince mo lock nyingi ginini. Title deeds go nyinge. Daku mara ariyo to wade nyako no nitie gimano keto ne wuoino momiyo koro odio oloko nini odio oloko gigi ne moiro makalongi no kete bomese gimano mar kino bedo puonj gende matero ka chuo matinde loji nyiri matindo gitiyo kor atiko kaira koro ter de kwane esbon kuom lit mano oiro onego nyamin gi achiel no wito ngimana gone mos Lugudu mideda kuwa nagone gimos sana familia manjo kasbo. Wach gadhulu moriere. Ini wacho kama onego. Ne bwana, pole mano dhogi mokiro wito. Mrembe ko sana. Mrembe kito baloya. Mrembe ngeni. Kairaf awinji malere chenro mar donse. Wagwan. Mai wuoyo gi Pito Luga kata Zangi wuod Nyakach Bungumeli. Aduogo kae pinje ma oko, pinje mag Angola, yande nyocha lal mana matin to nyase duogo. Ikela ngo. Waselwar. Ikela ngo. Yore mag menyo gi nyo wasewuok e pinje mag diaspora. Ikela ngo mikelo. Duogo in full. Ikela ngo. Kairaf gima dwa koni uda ku namba tono. Inyawe ni riek. To kare nitiere cartels. Injo jathum jako wacho ni cartels ma Kisumo ywak. Yes. To cartels ma Kisumo ywak adier. Nitiere cartels. Inyawe ni riek. To kare nitie ng'ama riek moloi. Oh yes. E bwo piny ka nitie rieko nino. Nitie ng'ama ohewe nyadimiye. Nitie gimine ni lonye no. Nitie ng'ama lony manyalo time moe wi nyadimiye. Omiyo an kanyo endo kanyalo wuoyo onge gima nyalo wacho. Udaku namba tuno endo gima nyalo wacho ni joma were ni riek. Wiri ni riek. Beda ni riek. Okadwa na wuo mang'eny nikech kore kana donjo. Adwa mana ni mondo irwakna kanyo endo jogi e budho ka. Chenro mar donse ka giwinji maler. Rwakna kanyo Mr. Albert Owino Jing. Mano jaduong'. Kendo ng'at man gi chike motegno kabisa e dala mar Nyakache e wadanda. Rwakna committee members te mag AFCON 2027. Mago joma pango papi pachako pang chon. Mano wach mar opira midhogo Talanta Stadium 2027. Rwakna kanyo Mito Tandang, Wood Sangoburu. Mano is one of the committee mar 2027. Rwakna kanyo Nyakatolo, Chadi Ojijo, Asola Yugi, Jeri Mokonjo, Jareda Malu Wood Kochogo, Bernardo Pole, Mary Uru Marolembo, Amimo Kamimu, Jowadanda duto te. Konna jowadanda in fact ni amo makuto, mawuok e nam. Dongiko ne to bedo ga, gibed mos. Yembe duto te ga paka ma gwecho ga gibedo ga girumo gande
dong ka ok kamano to yawe aduog mana mos amol anena pacho kaendi abed mana mos kon yawuoyi ni aseduogo antie within. Erokamano. Okay. Keiraf ma Steven Maende awuok gwenge mandagaria koni Keiraf awinji malong'o akwe kae kendo awinji maber serious. Koro adwa mondo miya agol pache udaku number 1 gi number 2. To be nan mabor kamano but adhi golo ayude kochiegni rumo. Keiraf udaku number 1. Keiraf an ajaga wacho ga kinde duto ni kata obedo mana ni dichuo to jaudi nigo kik ibed abeda ni koro jaote matimo gimoro amora Keiraf. Bedie kata ka ibendi nyalo temo matek mondo ibi itime gimoro ma at least nyalo keep you busy ma kata samoro ibendi nyalo yude kata kaka ikonyrie. But kaponi wewe gigi duto ni dhako kinde duto asega neno Keiraf kata na mon mang'eny yudo kata kogero landi samoro ne gin gi dichuo kamoro achiel to samoro yudo ka koro gipogore e yor dak. Yudo ka koro oketo ni koro lende nigi nikech samoro nogero gi bo ondiko barua ma koro barua sirikal ni mung'e. Koro no ka samoro lende nigi koro kata kapono chok rent en ma rent dhine Keiraf ingin ma timo ok ber. Daher mana wacho ni chuo ni ndio samoro dhako nyalo ga bet ni samoro ohingi gi pesa matin e yor tich but ibet temie kik ibed abeda ni koro chiegi tiyo ni koro timo ni gimoro amora. Samoro nyalo dong wich kuot aswato jok ma samoro yudo ko chaji samoro chaga ji to yudo kata ka samoro chaji mane e mwandu jaode sama koro gibiro pogore to yudo ka koro kende ni makoro wiye kuot kende. Koro daher mana wacho ni ya Keiraf ndio dhano to lore ge pesa but dichuo bo temie lakini anto Keiraf e ngimana duto awacho ga ni heri kata ka dhako nigi pesa eri upuonj kata nyithindo gi pesa go but gik ot to ng'enyne atem matek anyiew nikech sama koro kata ka ogedo to nyuomre kende kaka koro mano samoro iyudo ka koro tich bet matek nikech iyudo ka samoro koro nyalo biyewi ahinya joma mon bende lokre yawa giwe biyewo ji. Mar ariyo Keiraf udaku number 2 Keiraf bwana no kanya trust ng'ata ng'ata pesa mano e gima wachoga pesa en gimo kanye ma ok yot ka yudo. Koro emomiyo sama in gi kana idwa dhi kana yweyo kata na kamoro temie matek mondo angalau ng'ato kik ng'e kata na details mek mag M-Pesa go nikech kung'eyo to samoro nyalo ga dong ka ichung' makoro wiyo ok ti iro ka samoro luoki nyaka gi omo bolawi maber ma umoye tel kalaw Keiraf gino ok ber. Okay. Aparo ni kanye magiki Keiraf amuso jo kanisa na mag African Gospel duto tete kaachiel kod jadolo mara Clement Ochieng' Mawuodo Nyango kaachiel kod ji duto amuso min Sharil Kanis Poklo e gweng' ma piny ma mano min Sharil mano yuora ma kokwako kanyo aoro ne mos ahinya kaachiel kod mama na Margaret Achieng' gi jooda duto kama. Maramogi Radio Ramogi Lensa Nyasuba ndani ya Utawala Studio. Sana Imosana Lucy Sheila Kachelgi Aitam Uture Injiji Manoja Waya Utawala Studio Jogara Matugendu Mana Jogara Matugendu Mana Sejoroma were woini Nisejoroma were woini Nyathimu wanda beba genengi mana Nyathimu wanda beba genengi mana Nyathiga mera tota erengi mana Mano nyathiga milia beba erengi mana Mano womu wanda tota erengi mana James Odiwuor Kani USA Mano jembe nyabino Wonya catch We apare chen kaka ne warado Apare chen kaka ne waromo Bonjo ni emano mora shemejio Donge nyero ni emano lomba shemeji Woyo ni emano mora shemejina Donge nyero ni emano toya shemeji Ochuna ka woi matero dala ne mama Aka woi matero dala babone Ochuna ka woi matero dala ne jonyuol
Kawoi matero dala wazazi one. Hey! Mama poyo womu handa nitobe. Amerinyo malo poyo womu handoro moda. Tokata baba poyo womu handoro moda. Owete poyo womu handa kiteber. Otoi poyo womu handa nyadundo. Tokata tobi poyo womu handoro moda. Nyiri bako womu handa nyadundo. Kata moli poyo womu handa ramoda. Victor Nyakwarichaka, Musnan Nancy Doina Kani UN. Wapare jen kakane warado kodi. Apare jen kakane waromo kodi. Nyadundo paro jen kakane warado kodi. Woyo ni emano lomba shemejiyo. Donge nyero ni emano toya shemeji. Nyero ni emano lomba shemejina. Donge punyo ni emano toya abebo. Jisuba poyo womu handani. Ya jisuba poyo womu handani. Nyangi poyo womu handani. Nyangi nyalego poyo womu handani. Ajes poyo womu handani. Ajes kudo poyo womu handani. Apoyo bigi poyo womu handani. Tikai poyo womu handani. Mano dede tikai sirikal. Odero poyo womu handani. Wonya tanga poyo womu handani. Nyako diwo poyo womu handani. Elena poyo womu handani. Ellen Meduda poyo womu handani. Rose poyo womu handani. Rose Oginga poyo womu handani. Eriko poyo womu handani. Eriko wanga poyo womu handani. Jeff Unyatanga Nyakwara lendo bewinje. Atoto inemi mi amor shemejiyo inemi moraga. Atoto na inemi moraga. Kakoyongis inemi umaga. Koyongis inemi umaga. Shemejina inema pariga. Shemejina inema pariga. Baby inemi mi amor shemejiyo inemi nyongaga. Ini asabata wothogi inemi teraga. Kichogo chuo inema chogiga. Hanina jamu andayo. Shemejiyo nemi mi amor. Kikoko chuo inema kwa kiga. Oyongis nemi umaga. Shemejiyo jamu andana. Baby nemi mi amor. Ogalama wendo inemi moraga. Sefna mawoi inemi mi amor. Wodarosi inemi nyongaga. Eriko wang Wedgoronga inemi mi amor. Ogalama wendo inemi toyaga. Womuanda inemi nyongaga. Marvin Obayo imi amor. Nathini toyaga. Itiekaga. Nathini dendaga. Intoya. Nathini mi amor. Cornel Kosolo Ajuang Champion Pakochwa Inema kwa kiga. Oyongis nemi umaga. Shemejiyo jamu andana. Baby nemi mi amor.
Madam G, Perimeter, Bona Records, Golden Fox Production. Love doesn't die because of distance, but because of doubt. Jairana mama, sweetie Jaira linga linga. Jairana mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko kiarawa, kewan kendwa. Josem Jomiri amboti monono kiki winji. Ani mama, konyagira warit odwa. Ani mama, konyagira warit odwa nyaka ocha. Whitney Akini, Salimia Nyalenda Jairana mama, sweetie Jaira linga linga. Jairana mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko kiarawa, kewan kendwa. Josem Jomiri amboti monono kiki winji. Ani mama, konyagira warit odwa. Ani mama, konyagira warit odwa nyaka ocha. Beto Diabo, sawa chuga utugore, Joni madanti konda mol. Chuagili mata veronya konya timageno. Jena geno chunti kaveronya ko emanya boda wasi. Papi elash, papi ogeru. Yowena emama nyako kelo manongetna. Papi elash, papi ogeru. Yowena emama nyako kelo manochunya. Jairana mama, sweetie Jaira linga linga. Jairana mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko kiarawa, kewan kendwa. Josem Jomiri amboti monono kiki winji. Ani mama, konyagira warit odwa. Ani mama, konyagira warit odwa nyaka ocha. Jairana mama, sweetie Jaira linga linga. Jairana mama, ani Jaira linga linga. Inde mane wasweko kiarawa, kewan kendwa. Josem Jomiri amboti monono kiki winji. Ani mama, konyagira warit odwa. Ani mama, konyagira warit odwa nyaka ocha. Mama Viviana, Chabali, Aega, Oteno, Jairo, Jesse, Yeno Duer Paparazzi, Cristo Muko, Chagalili. Okay, sawa tu. Kalbobu. Yawa yuri jojo nyango nyako kelo linga linga. Linga linga. Nito wotni kodwa linga linga. Linga linga. Shakole makonye pindwa linga linga. Ona shakole matule andoa linga linga. Kuja kwenu kutoa mahari kulia tu linga linga. Kuja abutoto ni biroko linga linga. Kuja Morris Wera biroko linga linga. Kuja Kefa Wino biroko linga linga. Kuja Keno Dongo biroko linga linga. Kutale kijarongo biroko linga linga. Kuja Pita Wajero biroko linga linga. Kuja Edgalo biroko linga linga. Kuja Ongoro Jakindu biroko linga linga. Kuja Burawiti biroko linga linga. Kuja Nancy Fambi biroko linga linga. Marcelina Mapende mama biroko linga linga. Tupi kuja Chono Bel biroko linga linga. Ito botni kodwa linga linga. Linga linga. Ito botni kodwa linga linga. Linga linga. Kukilo tage nondi chinyama yue yoko. Nyakukilo tage nondi era nini yaneko. Nyakukilo tage nondi era sandwalk. Nyakukilo tage nondi
atupitna Keti Yesu mbele wasweka sweka sheri Keti Yesu mbele wasweka sweka gani Mama Bona Mama Nesh Unisaki Jaira na mama Switi Jaira linga linga Jaira na mama Ani Jaira linga linga Roni na Tome Mane wasweko kierawa Mewan kendwa Joseph Jo Miriam Boti Monono Kiki Winji Ani mama Konyagira warit odwa Ani mama Konyagira warit odwa nyaka ocha Dominika kuko jakabere mo Jaira na mama Switi Jaira linga linga Jaira na mama Ani Jaira linga linga Kinde mane wasweko kierawa Mewan kendwa Joseph Jo Miriam Boti Monono Kiki Winji Ani mama Konyagira warit odwa Ani mama Konyagira warit odwa nyaka ocha Edita Oshie Polino Jicho Siala Resort Dani Matikisha na Solo Era chuyo tunya Onge kweka paro erawa Tunya dikore Nikipi kani unimawa Dakela uiwatia koke Dongeano ayo Aguloga mima boda selu Oye kodi Amrosa uma mweshimiwa Mboda sembo Oye kodi Olinda mama Oye kodi Oye kodi Wazotukiwa usiepo dede Pienedi Oye kodi Sintorete usiepa luto Brownie Oye kodi Rosinyo mbindi nyakara chonyo Oye kodi Oye kodi Oye kongura majama soko Oye kodi Oye kodi Achili mtupi manyara lego Oye kodi Oye kodi Saulagele manyara romo Oye kodi Son to mama wochoke Oye kodi Aloy sodero mataka mono Oye kodi Nyako kelo take nondi chunya maiwe yogo Nyako kelo take nondi erani miyaleko Nyako kelo take nondi era sandro Nyako kelo take nondi atubitna Keti Yesu mbele wasweka sweka sheri Keti Yesu mbele wasweka sweka gani Mama Bona Oduja kamolo mwema Jaira na mama Switi Jaira linga linga Jaira na mama Ani Jaira linga linga Kinde mane wasweko kierawa Mewan kendwa Joseph Jo Miriam Boti Monono Kiki Winji Ani mama Konyagira warit odwa Ani mama Konyagira warit odwa nyaka ocha Bela rafiki wapi Vera Oginda Jaira na mama Switi Jaira linga linga Jaira na mama Ani Jaira linga linga Mako sabuto Kinde mane wasweko kierawa Mewan kendwa Joseph Jo Miriam Boti Monono Kiki Winji Ani mama Konyagira warit odwa Ani mama Konyagira warit odwa nyaka ocha
Danse Wednesday edition Ramogi FM DK Kasuku rap. Kibi matata Wile wa rumba one Obungo ere hero kamano ni mae mwandu manyocha manyo Hero kamano ni mae wendo manyocha manyo Hero kamano ni mae mula manyocha rito Love is blind ne chunya suore All that the time we are war. Love is so blind that you just worry. All that the time we are war. Matata we are killing to manage changu dongo. Kinikothwa wago eginyadhi. Nyakash kukuta musingi yangu mawino mara Nyaningeti na onge kibaje Nando nyango widi musingi yangu kipenzi mara Nyaro mara maonge gingae Nando nyango umami nendo ni bonso Nyango umami nendo ni bonso Ni mae manzina Imamura ki uotho, kaka iwi no uoyo Imamura ki sura mari, apidi bebine kake wonyo Berilepi misiki rwako ni pamba goli monisi Lemiki buonyo, ino negaga biki Uzuri wako, penyo negaga sisi Yok magene ngima, jobo poiga switi Yora Jendula kanyisilera dunia mbaya Edipo tamari nyanya Ikieni towinyi sodo Chuni mokumba neno uyo Idogi goli pacho Chogari mokumba neno Kasobe ya utinye toke dala Joniga baneno fayo Kila siku kochoko diabo Kakari nyongo kumo giket ningima Nyongo kumo miyo jaonja Kubani no kadonya sika Nabaru kwere jogo nigi Norashna gichwanya kodi Nigi norashna gichwanya kodi na bonso Rosanne Osamba Nyanyaklich Nyamin Honorable Sam Osamba Kombogi nyatima nyakoni dendino Kombogi yuora Bernino Kombogi toto Manani yagi toto Ketoni Felix Salambo Wodu Kongo Nyauta Hello biro wana izendege Odi chango biro wana di Dubai Mami wande wana bagi gari Hello biro matara sasa nerumengi manyananga Ukdawiro modaro kuma mufuka moro mabora inya Ana lobiro managere goro famoro Dr. Catherine Alu nyauke nyaramune Wanyaloko somongo kawuono Batu moro topongore Anyaloko so tich makato tongo Batu moro topongore Pashono tama minyalo neno Batu moro topongore Pero sasa wachaloki Batu moro topongore Kukola obe Batu moro topongore Nyaka nyocha yudi Keno mara tomenore John Kabunga Kwash Udiseme Ofisa Won Kondo Hera mbesene kothana Wuna neno kochopona Mapenzi chunyo se jamsta Hera koro se mwoma Jamsa Era koro se makafwana nyumwalo Mango Kilo Cox Udiseme Mamina Lino mora tabiane
maumilane Ngoma sunge nyaduselera mamulo chunya Nyanyodonga pipenzo mera maumotunga Sunge nyaduselera mamulo chunya Nyanyodonga kipenzo mera maumotunga Jabasa Jike serikali Jopesa na bafu Pendo moro biroka Chala tinonya diana Manzi moro biroka Chala tinonya uya Dem moro biroka Chala tinonya diana Pendo biroka Chala tinonya uya Nyokelo Nyobondo Babirocha Macha tinonya nango Yes, manothum wero pu kakasha. Kin go pugi. Mas koro mano pugi. Kingeni opuga. Amba ngo puga. Opuga kabentie. Ai nakupenda sana mayopuga. En kaja sapar maro dia manya koro mogi weche manyien koro biro ni ka adimba gae koro gwenge mopogoro pogoro. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka koro dwaro ni jatend piny William Ruto bende mondo duok penjo ewi tim mar ndhiyo jopiny mosebedo ka dhi nyime pacho kae ma ibiro bang' riwruok makedo ne ratich oganda dwaro ni jatend NIS Nordin Haji ochopie doho kendo duok penjo ewi timno. Mai bende biro bang' jatend migawo mar jotije sirikal Justin Muturi chiwo ler ewi kaka ne ondhi wuode higa mokalo. Kalonzo wacho ni en ler monego beni chiwo kod jatend piny migosi William Ruto kendo onge kaka onyalo golore e wachno. Komachielo bende en migawo mar thieth osingone jo Kenya ni oseketo kenge makare makedo kod midhusi mar Marburg ponono ni inyalo bifwenye pacho kae. Jata chenro mag thieth Laktar Patrick Amoth olero ni midhusi no manigi ranyisi kaka mago mag Ebola ibiro rakruok godo kitiyo kod okenge machal. We had put in place a response plan, and that is what we are going to reactivate going forward. Kawagera region is not very far from our border town of Migori. It is a transit hub for traffic going to Rwanda, Burundi, Uganda, and Eastern DRC. But because of the interconnectedness of our region, we are equally at risk, and therefore we have reactivated our systems. Kalure gi guonyo mar Mpox ji 31 osewito ngimagi ka ng'at achiel dhi nyime gi yudo thieth gi e kindeni. One person died, but not directly as a result of Mpox because that individual had a coexisting medical condition. One person is currently admitted in a health facility, and one person is in isolation, home-based isolation. Human pneumovirus, which is happening in the temperate zones in the northern hemisphere. Just like we have our seasonal flu period, that is what is happening in that space. And we are not worried of any untoward effects. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni chenro mag somo nomedo gi ng'ikruok e skund sekondar ma Ototo e South Kabuoch Ward e kachung'ul bura Mandhiwa tok jonyuol bago ng'anyo ka gidwaro mondo gol oko japuonj maduong' mar skundno kalure gi duoko marach ma bende ne giyudo mar penj mar klas 12 kata KCSE ma higa mokalo kod tiyo marach kod omenda mag skundno. Jonyuol go ma bende higino wang' mokalo ne omonjo skundno kinyi ma kawuono ka gidwaro mondo wil japuonj maduong' mar skundno Mr.
Mr. Clement Obare mana ndalo machuok bang' kane osegol duoko mag penj mar klas 12 kata KCSE. Skul sekondar ma Ototo ne oyudo mid grade mar 3.7 ka japuonjre mokwongo to noyudo C plane. Kaluwore gi jogweng'no, skundno pok obedo kod duoko makare chakre japuonj maduong'no donje skundno, kendo onge japuonjre moro amora ma bende oseyudo grade mar donjo e mbalariany. Uwe kaka janyuol ma Ototo Secondary School, Obare odonjo to ka oyudo ka nyithindo ni ka nyithindo 1,000 gi 200 gi wiye. Sani nyithindo dok nyaka nyithindo 160 to every year onge nyathi makalo. Sani jopuonj bedo pok. Koro Obare oromowa. Odhiyo teme kama chielo. Obare hinyo sikundwa ni. Odhi wuoyo kaka janyuol kendo wakwayo no Obare mondo wuogi. Koro wakwayo no Obare odhi e skul machielo, skunde ng'eny. Mondo wenwa skul ni kata wayude principal moro chakorane ka. Nikech di waol gi di, nyithindo wuok gi di, university winje tiele. Wakwayo TSC mar government koyie to lokno jopuonj Obare skul Ototo. Skul Ototo e kama Obare ochako puonjo, skul Ototo ema dwaro retire go. To gik moketho Ototo wa ka ng'eny, mototo ka onge dongruok mwaneno kata achiel, performance rach, onge gima ber mwaneno Ototo. Koro ka depo ni mane ngima skundwa ni nyalo dhi go mbele, to Obare nyaka dhi, ok wadwaro Obare. Wadhi kaunti ma Kisumu kama yudo ni doho ma Kisumu odiochieng' ma kawuono weyo thuolo mane en director mar weche mag tudruok e kaunti ma Kisumu Nicholas Migot kod rambun mar omenda maromo $1 million kod kwan mar omenda maromo kamano. Migot mabende nochwal e doho odiochieng' ma kawuono e nyim jayal bura Dickson Onyango nokwedo ketho mabende itude godo. Itude kod ketho mar tiyo kod oboke mabandia mag somo mag mbalariany ma JKUAT kod mano mar klas 12 e yudo tich e kaunti ma Kisumu. Jayal bura Onyango ogolo chik mondo mi biwinj burano kendo tarik 4 dwe mar 2 higani. I was noted that the prosecution have no objection to the release of the accused on bond. I have considered the principles guiding the courts on the issue of bond and bail as highlighted by Mr. Idris, counsel for the accused. I'm alive to the fact that the accused has a constitutional right to be presumed innocent until the contrary is proved, and that his treatment at this stage should reflect that constitutional right. I have considered the nature of the charges, and I note that they are serious felonies that carries with them stiff imprisoned terms. Having balanced his constitutional rights, the nature of the charges, and taken into account that the terms must be commensurate with the nature of the charges, I'll set the bond at $1 million with one surety. I will also call for a prevail report to help the court determine whether it may be reasonable to release the accused on reasonable cash bail. In the meantime, the prosecution shall supply the defense with copies of witness statements and all documented evidence that they'd wish to rely on during the trial. Kapod wantiere kaunti no ma Kisumu wayudo ni johala mathoth e chiro Katito e sub county ma Nyakach kwano lal mathoth tok masira mar mach muoch kendo wang'o dukni gi e chiro no tino manyoro. Masira mar mach no mabende pok oyang malong'o gima dine kel oweyo johala mathoth kod lal maduong'. Johala go koro kwayo sirikal mondo ne ogero tesen man kod gige simo mach e sub county no ma Nyakach. Joseph Olango en achiel kuom jogo mabende noyudo lala. Mogo e ohala mach nomoko kendo wang'o gimoro amora ma gimokonyo onge. An akwayo mana county government ma Kisumu mondo okonywa nikech kaka wachak ionge ohala manyalo konyowa olo loan, wang'o wito gik mang'eny moting'o computers, ne wan gi kinyosi, store mar bando manyoting'o bando gunde 100 owang' te, salunde man kanyo owang' te. Koro wan wakwa mana kony kuom county government mondo mi okonywa oyude yo mwanyalo chako go nikech onge rieko moro amora ma wan go koro. Nyithindo be dhi skul, gima watim koro onge. Mano e wachna, kwayona en mana mano. Abdalla Otieno mabende en achiel kuom jotend johala e chiro no wacho ni masira mag mach osebedo ka muoch e chiro no kinde ka kinde, gino makoro osemiyogi lal mathoth kendo koro gikwayo sirikal mondo odonjre wachno mapiyo piyo. En wach malit moyudo jowa maloko ohala Katito ka. Gini nochakore saa 8 otieno manyaka sani pod ok ong'e nang'o mokelo mach. Moloyo manyalo kwayo county government ma Kisumu ni Katito ogolo ushuru, kendo ushuru ma Katito ogolo duong', to de wagombo kaka sub county ma Nyakach ni mondo obed gi gima ka weche mag mach owuok to nyalo konyo oganda
manego mach. Kik wabeduru ni gimoro amora matimore mar mach e sub counties mekwa mag Kisumu County to ni pi wuok mana Kisumu. Ok debed gima ber nikech oganda golo ushuru to ushuru gwagombo mondo duogo konywa e seche mowinjore kaka seche mag shida. Kendo moloyo anyalo kwayo ogandawa madwaro kombe kon gi koni Nyakach kata jowa matiyo ni mondo giwuog oko mondo gikony jo ohala moyudo asara kendo gigi owang' kon gi koni mondo gine kaka gichung' kodgi sa shida. Wadhi kaunti ma Migori kama yudo ni apisa magarite sub county ma Kuria West oketho boksi 45 mag miruti mosebedi ka itiyo gode kunyo mula e kaunti ma Migori. Jalup komishona ma Kuria West sub county Andrew Mwiti oyango ni miruti go ne odonje pacho ka itok chik kendo ji 10 oseng'adne gi buch tuech ma itudo gi wachno. Tulifaulu kupata 45 boxes of Explogel V5 and 107 detonators na cases zimekuwa zinaendelea kotini. We had arrested around 10 suspects. Now all of them have had their cases concluded in court. The court has also given its directives and authority for the destruction of these exhibits. Owacho ni jogo mabende nomaki kod miruti go onge kod license mar bedo kodgi kata tiyo kodgi, komedo ni bende oginyal lero malong'o kama negitere miruti go. Mwiti koro wacho ni thoth jogo mabende nomaki kod miruti go wacho mana ni gitiyo kodgi e kunyo mula. Tunajua ile hasara yenye hizi vitu zingeweka kwa nchi yetu zilikuwa zimeingia kwa mikono mibaya, lakini kupitia kwa effort ya officers from Anti-Terror Police Unit wakiwa wanaungana na Directorate of Criminal Investigations na maafisa wengine wote, tulifaulu kushika hao watu, kwa sababu uwezi ukajua hawa walikuwa na nia gani. All those that were arrested were unlicensed to operate these explosives. Equally, they were not able to clearly state mahali walikuwa wanapeleka hizi vitu. So tunauliza wananchi wawe makini sana sana hii mahali ambapo kunafanywa mining. Wengine wanakuja wakiwa wamejificha kwa jina ya kufanya mining na hizi explosives. Mwiti koro wacho ni piny owacho ok biyie ne ng'ata mondo mi okel miruti e pacho ka itok chik, koro kwayo jopiny mondo konygi e tieko chuth ohala makamano. Ka wadhi nyime, wayudo ni gavana ma Trans Nzoia George Natembeya okwedo mokalo weche malikore nitiere twak madhi nyime kinde kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kata kamano wacho ni ginyalo biro bedo kod tudruok e kinde mabiro. Natembeya bende oramo ni ok obi donjo e winjruok kod ng'ata madwaro miyo oganda Waluhya thuolo mar ariyo, kowacho ni oganda no geto bedo yo ng'ala manyime kata mano mokwongo. Bende jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo kaluongo nyinga George Natembeya ahinya e twak mage, gino makoro nyiso ni odwaro tiyo kode machiegni. Mano bende koro osemiyo Natembeya wacho ni miye paro mar tiyo machiegni kod Gachagua. Kata kamano lero ni onge twak moro amora mosebedi kindgi kalure kod wachno. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Duol marango nengo modhi kata fuel e pacho kae mano EPRA nomedo nengo super petrol kod diesel, okang' mabende koro korwak maber kod joriemb nyamburko kod jobodaboda. Moko kuom jobodaboda ochwalo ng'ur ewi nengo mamalo magiwacho ni mano biro miyo giyudo lal mathoth e ohelnigi. Sasa kulingana na maoni yangu, wale tunatumia mafuta bado tunafinyika kiasi ya kwamba kazi ya bodaboda imekuwa ngumu. Kama wangereduce kuwe kitu kama zamani ilikuwa kitu kama 130 140, angalau mambo ingekuwa sawa sawa. Kwa majina mimi naitwa Ben, mimi ni mhudumu wa bodaboda. Sisi tungependa ya mafuta yapunguke kabisa ili mwananchi wa kawaida wa chini mzigo ule ambao wako nao kwa wakati huu pungue. So unapata sisi tunaumia because wakati tunaenda kuwekea mafuta bei iko juu. Na uweze ambia wala wanakuwekea wapunguze. Mane mabendo kelo giko mag weche matute kor gwenge gi lakseche gi Trudy kod James Rabala kochakre sa 11 ne weche manyien. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Citizen Duke, the home of discount. This year,
Hakuna stress. Citizen Duka na Quickmart tunakuletea the ultimate back to school basket for only 1,823 shillings badala ya 2,175 shillings. You get everything you need to start the term fresh and still on a budget. 250 gram petroleum jelly at 310 shillings, 50 ml deodorant at 345 shillings, 200 grams bathing soap at 210 shillings, 150 grams toothpaste at 199 shillings, 1 kg laundry detergent at 299 shillings, 400 ml body lotion at 345 shillings. Now guess what? You also get a free school bag. So hakuna excuse ya kwenda class bila bag this term. It's super simple. Dial *487*5#, choose back to school hamper, pay 1,823 shillings, then pick up your shopping at any Quickmart near you. Citizen Duka, the home of discount. Nakanya kuramugizen saparo dakapar kuda uchiel kanya ukalos irokomno kumbe dokora chakre sabare kode dakika par giwie nyaka seche machalo kamagi chenwa donze Wednesday Dijon kashnya kuramugi thuloni abangwinje weche manyien kode roads odhiambo seche mago dhiambo namna is adawi elweto goje kamolo ngwema warga chieng warga lungaina warga lelena nyako marambanya biam Theodore bro Zaika echino mabiro marmos giticha nyaka angrom kanyo sachiel marutino kichakera doko Frija Nam echino marangichwe lo nyasaye majangwono no kuri tiambo rita kinywa gonga na majunction na kumwono ne nyingwongi wobigi chuny matakatifu amen. Radio Ramogi Karchu Jaluo. Amolmos, Bulikoli Atugora, Omondi Amolmos, Sani Amolmos, Bulikoli Atugora, Ochapona Sungenyiwagi, Mosomo Gikindo, Mina Vini Wapa Konyanirie, Ochapona Sungenyiwagi, Mosomo Gikindo, Mina Vini Wapa Konyanirie, Elen Makiutavero, Yan Malongo Tasungo, Adhialo Timene Nyakambareni Apako Kidobe, Elen Makiutavero, Yan Malongo Tasungo, Adhialo Timene Nyakambareni Apako Kidobe. Mama, Namona. Someo na Mchumbi Central Gospel Parko Nolonge Irax na Kurukule Iledio Medebu Umbaso Someo na Mchumbi Central Gospel Parko Nolonge Irax na Kurukule Iledio Medebu Bagadi Campus Buore Lendo Somegi Kindane Osomegi Kinda Mochwe Amerika Concha Lady Nirie Bagadi Campus Buore Endo Osomegi Kindane Osomegi Kinda Mochwe Amerika Concha Lady Nirie Usiepe Masungi Godo Subi Lady Nyathinya Hera Lintisa Sungo Nyan Malongo Toero Konyoji Usiepe Masungi Godo Subi Lady Nyathinya Hera Lintisa Sungo Nyan Malongo Toero Konyoji. Goy what I say Nyargi Sound Dr. Oyugi Elena Dialigi Timini Tokena Paki Kindani Be Adialigi Timini Nyanya Lule Dio Oyoji Elena Dialigi Timini Tokena Paki Kindani Be Adialigi Timini Nyanya Lule Dio Oyoji
nodhi Amerka dhi somo yath Kakudu College nyanirie osome gi luor nyathi jogemni olony e weche thieth nodhi Amerka dhi somo yath Kakudu College nyanirie osome gi luor nyathi jogemni olony e weche thieth omiya lamo ni ngima Elena achogi gosiepni be achogi gosiep Kevin Makiu jatelo riek chuth omiya lamo ni ngima Elena achogi gosiepni be achogi gosiep Kevin Makiu jatelo riek chuth Nyaga chien nyakwaro tieno ang'eng'a Chaki Muslim Tise Supiledi Makuchienga Jaberi tiyo gi rieko Tia gi luor ber Itiyo gi rieko nyathi kambare ni konyo ganda te Jaberi tiyo gi rieko Tia gi luor ber Itiyo gi rieko nyathi kambare ni konyo ganda te Kamar ngima tithiedho Mogiko tami to Yesu kende Duto akwayo Jehova janyalo medi ngima Kamar ngima tithiedho Mogiko tami to Yesu kende Duto akwayo Jehova janyalo medi ngima Mos karo mosiepni Nyarapogi basunge waya Gibenta ledi nyathi giloya jabero barobu Mos karo mosiepni Nyarapogi basunge waya Gibenta ledi nyathi giloya jabero barobu Richard Wood Migori Sipna Wonder Dr. Konya ya watele na beri nyaga mu ne uke kuchudhi Dr. Konya ya watele na beri nyaga mu ninye miduda Dr. Konya ya watele na beri nyaga muri Dr. Konya ya watele na beri sungu nyaloyo Dr. Konya ya watele na beri sungu nyarating Mama Mona gi Susan Choge wa epinyi wazungu Mama Mona gi Susan Choge wa epinyo dieche Jaberi konyo pinyi te asungo Dr. Lungo igichir Jaberi konyo pinyi te asungo Dr. Dhialo timine Mama Victor gi Antikle Binda Lungo nyinge Mama Victor gi Antikle Lidia Choge waya Tuchete machando jikineno Dr. Yudo konyiruok Tuchete machando jikineno Dr. Lena thiedho To nyako bede Dr. Mubaro buko kalo penjite Nyako bedi Dr. Mubaro buko yombo ya wagi Yatho bedi michiwo to kopare lendo ng'eyo thieth Yatho bedi michiwo to koparo ng'eyo tije
omiya luoro inya min Karen lady maja puonjne, omiya luoro inya min Karen lady puonja gulu, omiya luoro inya min Karen lady maja puonjne, omiya luoro inya min Karen lady puonja gulu. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Manya minuda. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Kambare. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Jogema kambare gi unyuolo shuja kinyi nyaloyo. Omiya wacho kaneno kuyiero locho pare nyani ng'won. Kie duto mikonyo be pako igi wacho nyani long'o. Yadhi aligi rumba kalando kido be ni lochego. Elena kinye molo nyathi joge malemo ni pile. Akwayo Yesu ruodha koyie to monde tele pinywani. Koso biro duogo koting'o simbo mar ngima dhano. Nyakoni to somo digiri moting'o taragana. Jotuo goyo mbaka to dembo gi ong'eyo kweyo paro. Kati onge gi nyalo kichopo ire leno hero ji. Kinye molo ni nyuolo bera Susan Lediriek nyan maloko dhoa gi kisungu tego swayo manimba. Lediriek kinyi dokta ni nyuolo bera Susan Lediriek nyan maloko dhoa gi kisungu tego swayo manimba. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Ni nyaka mbari. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Manya jogin. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Ni mama Victor. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Weyasungi ngosiepegi ka jalony beno guche. Joma dongo tachogo kama Selina hapa dokta. Lady Phyllis Anyango nyathi alega dhialo timine. Inigi samoanga majakano alamo nungima. Ogika paro matin shiku kadoyo chunya lare chuth. Kagi mama Mary nyakindu bende konyo agichie. Adhiambo Nancy Fambi bachogo nyani maratiro. Giwa jombe rumba bamor pila pako kindau. Yei mosuna lady ni achieng nyakwaro tiena genga. Degarara Vivian nyabondo benda pako herane. Eriko mondi givini oluochi tuna pako herau. Ukonyo ya berumba wamor pile ilo mogundo. Weche duto mawacho gi akwayo rutho sana jaloyo. Otim kako chano kako ndike buherane. Weche duto mawacho gi akwayo rutho sana jaloyo. Otim kako chano kako ndike buherane. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Manya kambare. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori. Dr. Konya ya watele na beri nyaga mori.
Ma redio Ramogi Kalendo Nairobi oromo sa par ginus. En sa par ginus bang bedo kod nyawadwa Kasuku Rafael Subanise. Ma taye chuno ma donse walungo gidoluni miela. Mo chakore sa bedo gidakika par koda beach. Sa bedo gidakika par koda beach. En kile machielo koro arwa kichuno mar mos gitich. Kauno ni endi ching tiadek. Tarika par koda beach. Dwe mar achiel gaganario kor prario koda beach. Debe ndalo machon. Di koro advance di koro negoa pinya bro wuoy bange koro mosa aparga chiel ilungani Olotembe Wonyota Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bange mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000 wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, lives good. Era mudo mañalo lali, era mudo mañalo rundi. Mos Giti Guguyo Jakamono Immaculate Makota, the future of my future. Yakokelo. Ber lose jogo twe kado wadhogore gi kado adadonyo nyaka suguria mar kado kawuono ni to yakwedore both ka wang'o dero kendo Januar ne ochakore koda maber ma ng'ato penja ni ongwema imadho soda Januar mana joji kwach wadeseme ajoji kwach ajoji miawaya ajoji nito ngwema karin gi nyota dieri ajoji kwach wadeseme wacho ni ngwema in gi nyota Januar imadho soda wan wagora gora chupa mar soda mwagoro e gazet kana waneno mane TV iti madho soda ajoji kwach wadeseme kwach miawaya ber mero wabugo kado to notoya apilo mago chongorio ka weta kora chich otingo kuon oduma kuno dongo chakwero jong'ato wacho ni ni kuon odongo kuon maratong jamacha chelugo ni kuon onding koro kuon odongo en bando to kawo bel to por pombali lweda chelo juki bel to kuoye e gorogora beach ogolo dongo mera kuon koka mago kuon thonja bogo kado to lweda kora chama mago goda kenga maringo koro kaka ywe luya otama mera koro chona no kumbo na adolo iya ang'ado iya aywe luya go kumbo na siepna milungo ni Paul Owaga Tamia Woodkano na moto ay manyiero
mano Savia Polo Wagatami wacho ni bwana ni bola kenga udhi kao Saviet ogidhi mano time mane an godo mar kao Saviet roya kora ywe mana gukumbona ao ber orige bakul to beke suguria maduong' donga wuoro mar timre makamano pile ka pile. Osiepna milongo ni Okecho Lela Wood Kindu Bay. Na wacho ni ndalo Christmas tarik 24 gabich gauchiel gabirio. Jakadowei ka kalo mamacha. Yai kadowei omena kalo matich ni mama ibaro wiwa. Omera kin gi taska to miwa usnwa. Wan mago kwa cham ndalo Christmas. Wan ndalo Christmas ena gbedo non-stop nyaka chieng'. Omena kalo yae mama chaki duogo wano meno kwa dwar yae fulu manumu kalo fulu en chiemb paka itedo ne paka monyuol wan wewa sani koro Kecho Lela penja ni yawa ngwema kinena miucha Januar rach koda alot kabich ang'ina ula aol ang'ina ula yo koro mano puonja ahinya ne kido gimora ahinya par chien ang'ina chomi sani ndi koro da chomi nyaka Desemba chesa Modelo spoiler Samson Achuma Mike Charongo Siepna Modelo spoiler Samson Achuma Mike Charongo Siepna Oh souvenir Kekeni rafiki yake Ngolo chochi Oh souvenir Kekeni rafiki yake Maruge Oh souvenir Kekeni Osiep Joseph Ondero Bene Oh souvenir Kekeni Osiep Okecho Uko Bene Oh souvenir Kekeni Osiep John Odongo Chapesa Oh souvenir Kekeni Tony Otheo Jakamanga pole dogo pusore mheshimiwa lengi mano kwa kiwacho tukoro lieri mananya ngawi danagi mheshimiwa Tony Otheo Arujo Ward wachana ni jambo ito kawuno ngama nong'iew nino ando yawa iti jomoko moluor makada gola pesa ni di chiemo to pesa ne mondo chiemge magawa wamani police di make ana chiema kenda yanga maber Dr. Leonardo Ochuro bana ginu siepi Tony Otheo Jakamanga mano siepi we monda miwe wach moro watiyo kod Nyajimo Ruth Nyajimo nyuongo ni dala wagi nyaka dala gi Ruth en dakika 5 ka dala wa to ka alor Jimo nyuongo takalo kod gi Ruth ko kadhi dalawa min Ruth bende oa dalawa matine Ruth ne okewa koro Nyajimo ni
nyocha wago mbaka gi nyajimo. Mama mi adwa niya, joluo manochako nying moko inyalo luor kada penjo e magawa ni penjo niya, ya be un kod mumi kidhi e magawa, be un kod kata kamongo, jomoko luor penjo nitie nyinge moko, be un go buolo penjo tek. Nitiere kata ng'or mar gina lot bocha ni be un kod alang'o, utedo urudo alang'o ka, be un go gira penjo tek maliche magawa. Jiore mana penjo gweno, fry, ringo fry, choma, reche, kiang'o, to ni koro ni ng'ato choko cherni miya uru obuolo tek. Koro wan gi nyajimo wago mbaka to penja tang'isi ni nya nyocha dhi kamoro omera achamo chapat gi kamande, nyajimo wuok maging'wech bayie jo ogweyo nyathiwa ichamo ang'o? Agidhi ni achamo chapat gi kamande, to wachona niya oyo ok rach, chama anto weya. Takisi nang'o? Nyingi gino rachna mogolo chunya gino. Niluonge nang'o nwane? Aluone ni kamande. Mane mamiyo wach nying norumo. Miya gimoro nono tok mano. Koro golo chunya e chiemo no. E gimiluongo no ok ada chamo, ok da kete dhoga. Nyinge no opista off. Ok da bil bok di e dhoga. Ni nying mar kamande no. Nitie oganda moro miluongo ni kamande. Sikia, ni sauti ya mali ya Mungu, Otieno Jamboka na mali ya Mungu. Kauno ni ching chade kudi ching nyedendi chakura chaka aloro bil sauchiel madhauru sarach madhauru bila bro loro sa auchiel kechopo kamoro ka jogo tergi ng'wech gornegi pichana titagnegi simu ni mae ni ngwema wuon nyota emwa biro madho. Aero chia machalo gi chia dongo, aero winge maneno ka winga dongo, aero duol matenda ka tuonda dongo, nyathi jokwoyo mami ahero ni duto, aero nyako mahera makata onge, aero nyako mahera makata onge mali. Aero nyako mahera makata onge mali. Aero chia machalo gi chia dongo, aero winge maneno ka winga dongo, aero duol matenda ka tuonda dongo, nyathi jokwoyo mami ahero ni duto, aero nyako mahera makata onge, aero nyako mahera makata onge mali. Aero nyako mahera makata onge mali. Pajara chanda ki dwaro maya dongo, pajara chanda ki dwaro maya dongo, yogeche ki chanda ki dwaro maya dongo, yosubaru biro ki dwaro maya dongo, pajero biro ki dwaro maya dongo, katama biro ki dwaro maya dongo, ikechi nyani ogere kande kilich manade, echadongo ogere kande kilich manade, kotikaya koka wuok dhi manya dongo, kotikaya koka wuok dhi manya dongo, chieng' chama koka manyo nyamina piyo, chieng'
koka manyo nyari ora sunaka nega pamule bakenda sunaka nega pamule bakenda mi asinge chunyana koboda gadongo mi asinge chunyana koboda gadongo natini okerka negli manade oketo ya mavero nyakagilio supa aero chia machalo gichia dongo aero winge maneno kawenga dongo umedo nwa chiedo magusuoyo nyathi jokuoyo mami aero ni duto umedo nyaka aero nyako mafuta taa maro babo Yesu nenou aero nyako mahera makata dakika 15 monoroma saa 11 kauno dagore datuomore wadwa mukuma na miel dosia chato kada wachira mogi kai wanwa mukumiel korgi Lydia Koth ginga ka giluongo Koya koka manyo nyamina peo Ujegengo na koka manyo nyari ora Sunaka nega paule bakenda Aera dua tero ungone mama kuge Aero chia machalo gichia do Nango ada Aero wingema ena punje billboard dhiang'ang'awa Aero Junction Aero duol Paul Jaoko Mudagoro kentiere kama intiere kada wachi radio Boni Forest ngini ji oluoro abiro puonjo nyakarango iwacho ni olayo okalang ini mikiedho luo Paul Jaoko olayo en mar green grams olayo mano green grams iwinjo alang'o en mar ng'orcha alang'o ya jowa pok niwinjo gimoro na alang'o Paul Jaoko Kano nyolana onge kata ginyalo Mama kane nyolana onge kata giwoche Mama kane nyolana onge kata giwoche Mama kane nyolana onge kata gipesa Mama kane nyolana onge kata gipesa Toma kiduto na yude piny kadongo supa Aero chia machalo gichia dongo Aero nge maneno kawenga do Atongo mama Aero duol matena kadunda do Tijo kuyo mami aera ni duto Utumoto Aero nyako mahera makata omi Aero nyako mahera makata omi Mali Yatiko polo tatero dimoso mama Yanango watata tero dimoso mama Yatiko polo tatero dimoso mama Yanango watata tero dimoso mama Yatiko polo tatero dimoso baba
Nyanango watata tero di moso baba. Natieko polo tatero di moso baba. Nyanango watata tero di moso baba. Kayuchi duto taneno yeko di mama. Kayuchi duto taneno yeko di mama. Kata kwere duto aneno yeko di mama. Kwere na duto taneno yeko di mama. Wete na duto taneno yeko da dongo. Wete na duto taneno yeko da dongo. Wete na duto aneno yeko di mama. Wete na duto taneno yeko di mama. Koda nyimine na duto aneno yeko di mama. Nyimine na duto taneno yeko di mama. Recommendation aneno le for me mama. Recommendation aneno le for me mama. Recommendation aneno yeko da dongo. Recommendation aneno le for me mama. Nyapimo kerkande gawe ogili super. Aero chia machalo gichia dongo. Aero wenge mandeno kawenga dongo. Aero duol madena kadunda dongo. Nyathijo koyo mami aera ni dongo. Aero nyako mahera makata ongi. Aero nyako mahera makata ongi. Mali. Chalaluru sama koro hero rumo doji waka waka. Ya waira sami chago tomit chalaluru sama koro hero rumo doji ponda ponda. Ya waira sami chago tomit chalaluru sama koro hero rumo doji ponda ponda. Ya waira sami chago tomit chalaluru sama koro hero rumo doji bola yenje. Ya waira sami chago tomit chalaluru sama koro hero rumo doji bola yenje. Nyanyo kuoyo Yamini chifonunga Nyagi ora hera hera Makata onge mwandu Ikiri wona nyanyo kuoyo Yamini chifonunga Nyagi ora hera hera Makata onge mwandu Ikiri wona nyanyo kuoyo Yamini chifonunga Nyagi ora hera hera Makata onge mwandu. Adogo pesa maua
wan kod Willis Ogada mano endo be dhi bedo jafwambo mapek e Nyarabogi kae kinde mabiro. Wan kod e studio kaendi Owuodo Neno School Kochia, Wuod Kochia Neno School. Wamiyo gi tiegruok kaendi, an kaendi an nyaka gi Bukara, an golande studio ka gi nyaka ng'elendo gi nyaka puodhre kabisa batiegre kabisa. Karibu sana Willis Ogada mano Wuod Kochia. Nachamo kamande, nachamo njahe. Kwisha Adongi Ber Togeri KSGR. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kusofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
Be imanyo yo mayot mar keto lendo mari e station mari ma ihero Radio Ramogi. Ne lendo mag ohala kata mag tho, koro wamiyi thuolo mar chwalo ote mari mondo chop ne oganda buora mawinjowa. Donje mbui marwa mar matangazo.citizen.digital. Yier kama ondik ni Mini Classifieds e kar lendo mag ohala kasto ilu chike moketi. To ne lendo mag tho, yier kama ondik ni Obituaries kasto ilu chike moketi mondo wakonyi chopo ote mari. Waneno ka James Rabalo sidonjo ka mar miyo weche manyien e yo machuok mar Radio Ramogi Kalendo Nairobi. Oramo sa 11 ma midhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Mage e weche manyien e yo machuok luno koda an James Rabala. Do Makisumu di chima kauno ni noweyo thuolo Director machon mar weche mag tudruok e county ma Kisumu Nicholas Migot kod rambun mar omenda maromo shillings milion 1. Migot mane ochwale do kawuono e nyim jayal bura Dickson Onyango no okwedo ketho goendo mitude godo goendo duto. Itude kod ketho mar tiyo kod oboke mabandia mag somo e mbalariany ma JKUAT kod mano mar klas 12 yudo tich e county ma Kisumu. Noted that the prosecution have no objection to the release of the accused on bond. I have considered the principles guiding the courts on the issue of bond and bail as highlighted by Mr. Indris, counsel for the accused. I am alive to the fact that the accused has a constitutional right to be presumed innocent until the contrary is proved, and that his treatment at this stage should reflect that constitutional right. I have considered the nature of the charges, and I note that they are serious felonies that carries with them stiff in prison terms. Having balanced his constitutional rights, the nature of the charges, and taken into account that the terms must be commensurate with the nature of the charges, I will set the bond at 1 million with one surety. I will also call for a prevail report to help the court determine whether it may be reasonable to release the accused on a reasonable cash bail. In the meantime, the prosecution shall supply the defense with copies of witness statements and all documented evidence that they wish to rely on during the trial. Chenro mag somo ne obedo kod ng'ikruok skunde sekondari ma Ototo e South Kabuoch Ward ka chung'od bura mandhiwa e county ma Homa Bay. Tok jonyuol bago ng'anyo ka gidwaro mondo mi owil japuonj maduong' ma skundno endo kaluwore gi duoko marach manchene giyudo mar piny ma klas 12 KCSE ma higa mokalo kod tiyo marach kod omenda mag skundno endo. Jonyuol go endo ma higi nowang' mokalo ne omonjo skundno endo kiny ma kawuono nendi ka gidwaro mondo mi owil japuonj maduong' ma skundno endo Clement Obare mana ndalo machuok bang' kane osegol duoko mag piny ma klas 12 no endo. Uwe kaka janyuol ma Ototo Secondary School Obare odonjo to ka oyudo ka nyithindo ni ka nyithindo 1,000 gi 200 gi wiye. Sani nyithindo dok nyaka nyithindo 160 to every year onge nyathi makalo. Sani jopuonj bedo pogo. Koro Obare oromowa. Odhiyo temo kama chielo. Koro Obare hinyo sikundwa ni. Odhi wuoyo kaka janyuol kendo wakwayo no Obare mondo wuogi. Koro wakwayo no Obare odhi e skul machielo, skunde ng'eny. Mondo wenwa skul ni kata wayude principal moro chakorane ka nikech di waol gi di nyithindo wuogi di university winje tiele. Wakwayo TSC mar government koyie to loko no japuonjo Obare e skul Ototo. Skul Ototo e kama Obare ochako puonjo, skul Ototo e modwa retire go. To gik moketho Ototo wa ka ng'eny, mototo ka onge dongruok mwaneno kata achiel, performance rach, onge gima ber mwaneno Ototo. Koro ka depo ni mane ngima ma skundwa ni nyalo dhi go mbele to Obare nyaka dhi, ok wadwaro Obare. Nye kwara mga jong mago bende makelo e giko mag winjo weche manyien e yo machuok gi lak seche gindi. Wabutule kendo kango chopo sa 12 wang'e ma kendo buchaki lunwe kendo weche moko manyien e yo machuok. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi
Redio Ramogi Kalendo Nairobi, James Rabala obiyo weche manyien machuoka kinde machielo kaununiendo romo sa parga chiel gi dakika okalo abich. Sa parga chiel okalo dakika abich ukwe mirembe misao. Assalamu alaikum. Wantiere katielo mara riyo kaindi odamo niendi manyinga tupod mana olo tembe Theodo Obiang Ngwema Mbasogo. Yolikaku obebe simbuma bile na yo moko te obolu yondela Abraham Matingo le temple Jésus tient Adongo Nyar Kisumo Dieu le Fils et le Saint-Esprit Adongo Nyar Kisumo. Jambo Engineer Richard Donde Wuduyoma. Engineer Richard Donde, greetings. Mwalimu Fredo Ganga. Wachani ni jambo. Musna Jono Ganga. Greetings. Jojo Nyango Utieno Jakochia. Jojo Nyango Utieno Jakochia. Oneno School. Ombata Godfrey Wonyatanga. Okegi Magufuli. Tone Uguyo Jakap Sowar. Koro ni ngoke kapujo dulu ni ngoke ichayo. Koro kaka James Rabala ulungo jalcha ni migot. Bolungu maber. Wakuode kuonge. Onegulungu ni migot. Giduluo. Enolungu ni migot. Koro katimo kamano endo. Ni ae Jakap Sowar ni. Recho Maugunja, Madauru, Sarat, Madauru. Morris Fuaga, wachoni Mirembe, Mary Ochenga, Benjamin Ogola, Rafael Buaga, Kodalex Ngonga, Uda Sembo Pin Babero, Calgary. Johnson Guya, wachoni wa Mor, Kidwawinji Nyamaroka City Kaili. Asante sana mheshimiwa. Joseph Funyango, wachoni Omide Dana, stage Apiko Luhano. Nabo Gimwa Winja, asante sana Onyi Live. Orimba Misachi, Wodumbuye, Mama Winnie Katito. Maboza Andy de Champigny. Biblia del Metalena, Motoko Kise Kolia, na Momoto Kibe, Apo Firenze, Olobili Susu, il frappera la porte dans un bon message profond là. Yawe Moko Moto Kela Mokili na yo ya kujami de mata, Ebaya Sylvie Chapo Winnie China Tire Mongo, Jules Knox le président domaine. Bonane. Senior Principal Mwalimu Sam Omolo Wodinyaero. Happy New Year. Patrick Tabou. Etienne de Berne. Restez Olomide. Riche
Michel Ondoutou Vali Valentina na Lausanne Nzambetanga salaki moto na yelili na yebia Nzamba salaki moto na bolingo na ye Osala leluya limisa bato bakoma basuki Bobo Masamba Papito Kinduki Jean-Jacques Marché Koweït Anto Chalouke Bakio Degas Kusangana Émilie Boko Isebola Est-ce que vous avez Paula Kinkela Ise Qui dit je sais n'a pas tort Et qui dit je ne sais pas n'a pas tort non plus. A tort celui qui dit qu'il sait alors qu'il ne sait rien. Zimavamo Aloube peke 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 Patrick Ekofo Saitala jera na mama Saitala gimana mama Baby yonge paro maricho mama Baby yonge nyego mama Baby yonge wasi wasi mama Ani yonge sepe maricho mama Ani yonge sepe maricho mama Wapi Saida Saida lando era na mama Saida lando gimana mama Baby tongi mana mama Baby edala mana Robin City Hani kionge kocha mama Baby kionge nindonge mama Hani wiyakano wilkoti mama
Ani wiya kalo wil kodi mama Lando bera na hanie Nyatigi Susi Kendo bera na Susi Nyati mageno Lando bera na mama Aeri sana Lando bera na hanie Nyatigi Susi Kendo bera na Susi Nyati mageno Lando bera na mama Aeri sana Saida abis kalando pitelma Wadi esho Nairobi ngimana mama Wadi esho Mombasa ngimana sherie Wadi esho Kisumu ngimana mama Wadi esho Kisumu ngimana mama Nyatiki Fred Mangwana kalando sherie Nyati magalo kichunyo berana mama Berana anie, nyapiki Susi, endo berana Susi, nyapi mageno, lando berana mama, aeri sana. Nyamama adundo kalando mitelma, wano mogodo Nairobi nyumbani city, wano mogodo nyumbani Nairobi city. Paul Tamia Warikano Wudaero Savea Jambo Jambo Saidere Susana shemeji mama Saidere Susana shemeji mama Mama Saidere Lando berana anie Nyapigi Susi Kendo berana Susi Nyapi mageno Lando berana mama Aeri sana Lando berana manie Nyapigi Susi Kendo berana Susi Nyapi mageno Lando berana mama Aeri sana kwetu. Shikeshu Uka Kokwela wuda diambo Wagimeri jarumba Anema moro ganda Mina diambo Wagimeri jasolo Chunga morea Ase wote pinga Wodu songa manana Kendo kamoro gandawa Seluoro kumbe nyatigi meri jasolo Kendo kamoro ganda Osiepo siko penyo nyati usongi were Topoki were gwengo nango Majogi nona pile wagi meri dengo Pokisunge furu Ochuna wakubore nyatigi meri gogola Kenda chomo dala Nyumbani kwetu Usonga dala Turgi Amara Stephen Amara Kericha kalora nere wonya sumba Ogwela chomo pacho Kisuma donye nyadundu wuda dhiambo Koda chomo yogwegwa Adonjo siya kababa pacho Ema Ogwela donjo siya kababa pacho Akonia chopo turu Usonga kwetu paradiso jasolo Manganga donjo gwengwa Usonga kwetu paradiso jasolo Ayaye Lelile Anema moro gandawa Kumuno nega nono Ugoja kamuti acha Idemba
usonga kwetu ogwela nyaka lande noganda. Mami asunga usonga kwetu pacho nyaka lande noganda. Kichako kamo hango nyakichopo somba ni mano podi gwengwa. Kichako kamo hango nyakichopo somba ni mano podi gwengwa. Kidonjo kama lunga nyakichopo hembo ni mano songa pacho. Kidonjo suo michwe idonjo kaso garo ni mano dala. Kidonjo kamo damba nyathigo gola ni mano chunye dala. Wanyanga mara. Kidonjo kamo damba nyathigo gola ni mano chunye dala. Jothumbe mabeyo lilo nyuolu songa wa. Ema Elini nyamwalimu ogwela dudu ere uodu songa dala. Jasper Achieng mili fedha nyathi mabero galko. Ida ni samaki DJ Ni mili fedha nyathi mabero galko. Majiwa kapolo DJ Isa Kosenu uoda jeni simba uodi gwengwaka. Arigi kanyalalo uodu songa wa. Triki beni ere uodi nyasiemba agwengwa. Masai songa ere mano uodi gwengwa. Omondi Tony dono nyuoli odala. Ni Musa Juma tindo ngege piny ngima ni uodi dala. Akoni emojei tindo ngege piny ngima ni uodi dala. Todola uoda dhiambo uonya usonga dala. Yedenda Ema Dola kabari uonya usonga gwengwaka. Unyango buto oduganya Yufnya kwara kanga onyuolu songa wa. Umoshu odusomba Nitimida tiere uodu songa wa. Yeba toto boyole Nitimida tiere uodu songa wa. Yekalenya kwaro dindo Yadula mabeyo lilo moko nyuolo yogwengwa. Gola kadiri Pius Wamaya Julius Owino ere. Ni Boniface Oluochu mago joma dongo mungege pinjete. Jotelo mabeyo lilo Okil madielo nyuolo songa wa. Jane Sodero ere. Ni uodi kasegar uodu songa wa. Uoda mara nyakwaro kome onyango ni uodi dala. Jopuonje mabeyo moko ayudo gwengwaka uonya somba. Mwalimu kudo ere mwalima mara nikanye ni uodi dala. Mwalimu bwaka kongo uodi gwengwa ngamarie kumokala. Tukora tie kongolo ya uoda dhiambo uodu songa manganga. Tugima kwa yuga watime kinda mondo wagere dala. Makati goyo ngware mwalimu kati puonjo ye itime kinda. Ni dokta kati thietho akwayo kama dakitime kinda. Jakinda emakeyo joluono wacho onego wariure. Angado ngolo uoda dhiambo ya jasolo. Angado ndoma uonya somba ya jasolo. Steve Amara Udalego Kamhango. Nyumbani kwetu. Mina dhiambo na kelo ndoma githumbani. Unikivuja usonga. Nyumbani kwetu. Uda umanya tugimeri podidengo. Uda umanya tugimeri podidengo. Kumatinga tero gwengwa nyumbani. Juogia tinga tero gwengwa nyumbani. Choka mohango ujo mabeyo. Choka mohango ujo mabeyo. Yo usuon ujo mabeyo. Choka segare na dialunade. Yo uhembo na sungu nade.
Josumba kalo balo na weru nade, Josumba na sungu nade, umoro jagitani, umoro minogola, udwaro taru. Jogunyulo thuondi mamora japiga meri, anonyulo thuondi mamora japiga meri. Musa Juma nunyuolo kane moro ganda te, Umondi Tony nunyuolo kane moro ganda te, Jadudo Gwela nunyuolo kane moro ganda te, Jopuonje mabeyo bunyuolo mapuonjo yawa, Mwalimu Kudo nunyuolo kane konyo ganda, Amara nunyuolo kabe konyo ganda, David Obwaka mawuoda kongo berie Kaduga, Jo usonga sungu nade, Jo usonga sungu nade, Jotelo mabeyo nunyuolo wapuoyo, Okile Kamarielo nunyuolo wapuoyo bende, Sipokelo Jeko nunyuolo dhano puoyo te, Agino Thola nunyuolo kaji puoyo, Oscar Malino nunyuolo kaji puoyo te, Shinga weru nade jodala, Sungu nade jodala, Shinga gelu nade jodala, Unu konyo gwela udminu gola, Akonu konyo gwela kalo jangoma, Unemu konyo gwela mawuonya sumba, Siepe wodu songa bawinyo puoyo, Siepe wodu songa bawinyo puoyo, Onyango wudo mwara bawinyo puoyo, Kapolo maneja bawinyo puoyo, Monika Jagira nguma bawinyo puoyo, Mano Nyagilizu manyako bawinyo puoyo, Estana Dongo bawinyo puoyo, Osiepe Jaku wuodo nyango bawinyo puoyo, Viviani Nyogola ya mama puoyo, Osiepe wuodu songa, Mago osiepe wuodu songa, Kawere wuodu genya puoyo kwengwani, Makili wuodi were puoyo kwengwani, Mobinu wuodu genya winjo puoyo, Wini Nyajo seme puoyo pile, Mwalimu Valesiti awinjo puoyo, Jasper, Mwalimu Valesiti awinjo puoyo, Waweru nade jodalawa, Kenda sungu nade jodalawa, Tichu dongu tiyo mate, Akuni jogi chamo luchgi, Kata jongware tiyo gikinda, Eriko yuayaye, Ya jongware tiyo gikinda, Dakitechu tiyo gikinda, Kata jopuonju tiyo gikinda, Josirikal tiyo gikinda, Ya Mulago chifu donge tijebe, Mulago chifu donge tijebe, Ya Sagomu chifu nene tijebe, Ya Sagomu chifu nene tijebe, Ambuya chifu sibna tijebe, Sitansu chifu nera tijebe, Ya Madamu chifu ere tijebe, Christine Olwach, Ya Madamu chifu ere tijebe, Asungu nade jodalawa, Tokenda dialo nade githumba, Tich mateke makelo keyo waparunu, Makati goyo ngware time kinda, Kati goyo ngware time kinda, Jo usonga puro bando, Usonga kai pure bando be, Kodo chele puro gwenwaka, Kodo chele puro gwenwaka,
Erokamano norenga Jimmy. Erokamano no kill Madialo. Erokamano no kill Madialo. Ugero kambi marangongo usonga kwetu. Ugero kambi marangongo usonga kwetu. No moro raisu go biro gwengwaka. Moro keru go biro gwengwaka. Koda kware yudore gdalawa. Kidwaro gedo tichomo dalawa. Jokware tiyo matek kendo gero gwengwa. Ani jogi tiyo matek kendo gero gwengwa. Jogi tiyo matek kendo gero gwengwa. Ya jogi moro mang'ana kendo jogi moro jasulu. Umondi wadobi moyaye Imano engineer marango. Citizen Duke, the home of discount. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. We've got all the essentials to get your family ready for the new year and new term at prices that make sense. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial star 487 star 5 hash, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich adek tarik 15 dwe mar achiel higa 2025. En odiochieng' mar 15 e higani kodong' ndalo 350 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 1964 emane Prime Minister Mzee Jomo Kenyatta noyawo ayanga kambi mar East African Posts and Telecommunications. Bende odiochieng' machal gi kawuono higa 2019 jonjore manichich godo ne gin jokweth mag Al-Shabab nomonjo kar ohala mong'ere ni Dusit D2 mayudore Nairobi kaendi kendo nonego ji makwan go 21 ka jomoko to nohinyore mokalo e monjno endo. Be ing'eyo? Be ing'eyo ni ng'wech mar nyithindo ni malo moingo mar jomadongo? Mae en kaluwore gi mbui mar medindia.net. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaduong'. Mos gi tich. Mokili ya bongo inchi ya pesa, inchi ya marafiki, niseme nini kijana? Migambo ya bongo yamechokesha, ujirekebishe, turudi kama zamani. Kata shida kata raha, mewangio godo, tujue yote maisha. Kata shida kata raha, mewangio godo, tujue yote maisha. Mfanyi biashara mashuhuri sana, nchi yetu Kenya, alisoma Uganda. Ndugu zake Karim Kidali, Edward Aswani, Kasimi Baba Kidali, Katarina Bibi Kidali, Margaret Kidali, tujue sisi maisha. Katarina Bibi Kidali, Margaret Kidali, tujue sisi maisha. Silver Investment Company Limited. Bale.
Uganda. Likambo ya bongo yamechokesha, mujirekebishe, turudi kama zamani. Gidali Wadi Kakamega Joseph Musa Juma Gilimpopo International. Katashida katara Bewangi Ogodo, Mfanyi biashara mashuhuri sana. mfanyi biashara mashuhuri sana. Nchi yetu Kenya, alisoma Uganda. Dio Ndugu zake Karib Kidale, Edward Aswani, Kasimi Baba Kidali, Latorina Bibi Kidali, Margaret Kidali, tujue sisi maisha. Latorina Bibi Kunywal na Musa Juma ngo Kidali, Ngamane pang na wer kendo eri Osiepe beyo Maloyo ot Runda, Osiepe beyo Maloyo ot Karen, Osiepe ber maloyo mwandu. Miawaya Imana duta onge mwandu, mama ye. Imana duta onge pesa. Imana duta onge nyego, mama ye. Imana duta onge wishko. Imana duta onge mwandu, mama ye. Imana duta onge pesa. Imana duta onge nyego, mama ye. Imana duta onge wishko. Osepe matongo chaloko huko, Oga veriko siepeni, Owangi koni nyatunge yo akelo. Chakoro we akelo siepni, Chasango Fredi Odhiambo, Sungo umago kwango kimwalimu we. Siepe dongo maingo pesa, mama ye. Siepe dongo maingo mwandu, baba. Imana duta onge mwandu, mama ye. Imana duta onge pesa. Imana duta onge nyego, mama ye. Imana duta onge wishko. Siepe matongo chalo Kidali, Libusha veriko siepeni, Owanga swani Timothy Sadaseyo. Yako Kamega Kidali osiepa, Libusha veriko siepeni, Lazaro mitigi dungu yo achie. Siepe dongo maingo pesa, baba ye. Siepe dongo maingo mwandu, baba. Imana duta onge mwandu, mama ye. Imana duta onge pesa. Imana duta onge nyego, mama ye. Imana duta onge wiko. Oruko George Udagoro.
Madhauru. Kabisa. Ayo kunu thum kama udhe na kanye. Puotha mane manudona. Barak Njom Jakagwa Diaspora. Ramogi FM. Ramogi FM. Kachunja.
silimu no toya maluda dimeja kaka kono chuna choko chirma Nika choko chirma longo windu Yeah choko chirma longo windu Papi mazembe Sina nigonyo chunyi mbibio kamantie Nigonyo chunyi mbibio kamantie Apenyo windu nyingi nga Uchululu ni pek Apenyo windu nyingi nga MC Jakalo Ambanya tu nyingi nga Yani nelo kani ungarozi Yani nelo kani ungarozi Oga umina Imano nogo mora Imano nogo mora Imano nogo mora Yani nyajulu Ulu yue nyani nyajulu Motorolodo Mamonengo nanga nyani nyajulu Ayaye Mamonengo walo nyani nyajulu Mamitu moke sungu nyani nyajulu Iriku budukano Yaberu nego singare Lando nego singare Rapulu nego singare Lando nego singare Yaberu nego singare Lando nego singare Yatino nego singare nyani nyajulu Apenyo wendo ninya yokanye Mama Yani neno kanya nyakachi kukuta Emiria yako nyaki nyakachi Mami neno kanya nyakachi kukuta Ika mama na hibia mari Friend request ni orunaga Wasapu kanyo newa chati kudi mama Ansabiro pichani alwa koki mara Anikilwanga dalital mungi mami Eriku Omundi Anikilwanga dalital mungi mami President of African Committee Mama kilwanga bibita deniani Mama kilwanga bibita deniani Ilwanga chocolate mungi lollipop Ilwanga chocolate mungi lollipop Era no chaco pole pole Era no chaco pole pole Mam Era no chaco pole pole Diero mama medina yo Ino donye via matirina dalawa Ino donye kuma matirina dalawa Jeff Munyolandi Nyatini ne peño nyawaya Era mami Ipeño edadi Jaber Bagati mbaya mama onge Wapi Collins Adedo Bagati mbaya mama onge Adunga kenda kakine nani Nolite naga Adunga kenda kakine nani Nolite naga Lakini kibedo mutata onge liburu Kefas oko Mami kibedo muta wasi onge Kibedo muta stress onge mami Ikachekera mimi ya oro mama Era mimi ya oro mama Yelele Era mimi ya oro mama Era mimi ya oro madodo Shike pole pole Era mimi ya oro madoli Era mimi ya oro mama Ine minge okamigalo naga Jowa Ine minge okamigalo naga Doli Ine minge okamigalo naga Yae Ine minge okamimulo naga mama Mi mama mula mula kakimula no Yabe kimula taminyo mamer Shika ye pole pole Mi mama mula mula kakimula no Yabe kimula taminyo mamer Mi mama gila kakikida no Yabe kikida taminyo mamer Mi mama gila kakikida no Yabe kikida taminyo mamer Urifini Wewe Ala mula mula kakimula no
Jaber kimulata minya mamit. Wapi heavy J baba. Hey hey. Jalas. Milan kela kamikelo no. Mama kikelo taminya mabe. Kelele. Mi mama kela kakikele no. Jaber kikelo taminya mabe. Upeno kabana. Chokaka. Mama mula kakimula no. Jaber kimulata minya mabe. Uchin Maxwell Olongo. Ini professor. Ololo. Focus, Dodo, focus. Miela sabodi. Miela sabodi. Kenso ya murioma. Mama miela sabodi. Ini yurkaro soya. Mama meta pesa nitie. Mama miela sabodi. Oh yeah, uko ready kuwin big na have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com, play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mosquiti. Chico Apula, Ballon d'Or. Mopao. Claude Agbiano. Jimmy Osiemo. Simon Mongo à Londres. Karin Saula. Papa Mapasa Balenyo. Jouane la qui joue on me fala sala ba. Maye. Asali ba mumia ba grand prêtre tout. Tanwa sisi ko sala ba. Kapara na broto. Awera. Oh. Yoto Manariat. Le 69 Henri Mamouza, le shoga de Bamina. Paulette Kimuntu, Patrick Bologna, Régis le Normand, Aligno Kizaza, le président. Zola Kisumi. Vincent Gomez. Neto Iwe Lexus. Towe Land Cruiser. Onge mtoka milungu ni V8. Yet nyalo bedo makara Lexus 6 cylinder head. Onge mtoka milungu ni V8. Epinka.